kowuok ka okang' machielo papa koro oseyier midhiambo ma kawuono. Chenro kowuok kae chalo nade? Nitiere gimoro amora mirito koso papa koro chako tich kendo modong' gin chenro mage owuon? Kanisa mar Katolik en kanisa manigi owachi ni en kanisa mar order. Inyalo konya kanyo. Mochanore. Mochanore. Koro gik moko tineno kata ka bang' Pope Francis kosetho gik moko osebedo ka dhi ma smooth. Onge koko. Kata ineno ka ji kawuono ne nitie St. Peter Square kanyo ne onge koyo. Koro chenro matimre sani kaka koro oseyier Papa Leo mar 14. Kochakre kawuono kumano owache gi dho Latin ni Habemus Papam. We have a new pope. Kanyo koro wan gi pope manyien. Koro gima dhi timre bang' ma en ofisi osechakre achaka. En onge gima wacho ni wan gi bishop elect pod warito kamano. En tije osechakre nikech mane the highest office mantie kanisa mar Jokopere. Koro nyasi mabiro maduong' aparo ni bang' ma inyalo ngiswa kata kiny en nyasi ma koro wacho ni mar installation. Minyalo wacha ni koro wakete ayanga ni mae pope marwa tibo kete e kome kaka bishop ma Rome. Nikech ko yieri kaka papa to yieri nyaka kaka bishop mar Rome kata kabedo ni ibe jatelo mar kanisa mar Jokopere. Koro mane nyasi ma warito. Onyalo timre wik mabiro ni kendo ibo yanga kaka oyang iko mar Pope Francis. Erokamano, ne wacho nitiere nonro moro ma idwa nyisowa e wich